Mayo jopuonjre 2,600 mawuok e kar chung' od bura ma Kisumu West ma tiegore mbalariany oyudo sir mar omenda mar somo e chenro mar basari mashinani ma itayo gi jaod bura margi Rosa Buyu. E sa nyasino, jotelo pako chenrono ka jaod bura ma alworano Rosa Buyu owacho ni chenrono makama en mar neno ni somo ahinya to mag nyithindo manyiri oting' malo kendo bende oduogo geno ne familia mochando. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga korka kore ne otielo ting' ma jonyuol ni godo e rito nyithindo e yore mag puonj. Bende giseyo nek, bembo kod lwenje mag udi mathothne juko mana joma nyiri gi mine e gwenge ma Nyanza. This money would have gone to another child, but God made an opportunity for you to be amongst the 2,600 today. Instead of thanking God, you're going to school to drink alcohol. The war against triple threat is a war that must be tackled by every member of the society, so that in case an incident of femicide occurs, it is not hushed, but it is brought to the fore and the culprit punished. Any case of sexual violence does not belong to the chief. You cannot sit down and get chief of Mako Bebedo Pin, Doglatini Tulo Dojeko, Watimenade. Ningane, Chulungade Dokadi. Manoko, you the chief, or Maki Boteri. We love respect, and respect takes you far, not just academics. You can have academics, and when you come for that interview, because that respect you threw it out there, the moment you do your interview, I don't need to look at your papers. I don't care whether you have a first class. Definitely I will not employ you because I looked at other attributes that you have. Don't when you focus, don't when you work hard. Mondo wadi, mondo wadwogi, ne jonyuol wagi gimoro ma wanyalo lokogo miechwa. Something that they can be proud of.